mondo mi gidar kata gibed akicha mondo mi midhiero ne kik lure kendo. Sani gimiluongo ni wanyatemo gimiluongo ni sensitization wasetimo wanyakete at 70% ni tamoro 70 ni ng'ato ka ng'ato ng'eyo gino matimore kaka onego time kosemi warning ido SMS simbi ni koth biro tintie message mang'isi ni jomariembo gari kiyudo ka ula mol e daraja kikal ing'eni jothuro ing'eno chayo pi mamol to wan wacho ni pi kata na inja ariyo inja auchiel nyalo dhi kodi kaluwore gi speed modhigo to kijariembo mtoka to iyudo oula ma fut achiel kadhi malo pigno nyalo dhi gi mtoka to waseneno jomoko mosedonjo to neno gi wang'gi koro waneno ni sensitization ni malo e yor radio dwoko erokomano e radio Ramogi kaka sani wan e stations mang'eny watemo hamasisha ji in all languages ni gima kama kotimore to kama eka onego gitim kamano. Koro in terms of sensitization wasetemo ahinya kaluwore gi collaboration matimo gi radio Ramogi gi other station odhi maber kabisa. Erokamano. Nitiere pichni mamoko ma gidwa neno sani mago pichni ma jok mosebedo kureso utiyo gi boat utiyo gi gik mopogore opogore ng'ato da volunteer kodu en ono mana ka ji donjo e pi to chikre en odani mondo mi oganda oyud resruok to kia ni lony mage madwarore kar ka upoge kidienje mage untie gi jok manie yamo jok manie pi ka jok manie lo ka wuotho to lony mane madwarore kata ma untiere godo mondo mi jok ma kamagi oyudane resruok kaluwore kod lony ma udwaro. Wan ok oyie ni ng'ato ang'ata ni dhi reso ng'ato nitiere aqua rescuers joma bedo trained kamano gibedo trained e lony maber monyalo dhi deep diving mogol kata ng'ato e pi mago training mawatimo itimo negi and they are specialized nyaka puodhi mami kata certificate koro in wacho ni in ko yieni mondo idhi ires ng'ato nikech thoth inyalo ni idhi reso ng'ato kare ime kore dhi koro thoth ne watemo wacho ni kidonji ki okin gadi to ahinya en jomo yiene kaka aqua rescuers mosebedo trained ni gine makoro ginyalo dhi reso ji e pi